Remo en ngima, kendo nok mar remo kelo midhiero mathoth e del. Jok manigi midekre madwaro remo kinde ka kinde, kaka Michelle Omulo, manigi tuo mar sickle cell, ong'eyo pek mar manyo remo. Ka nitiere shortage mar remo, bedo gi rem ahinya. Bedo gi rem ahinya, kendo ahinya malit. Bedo gi rem malit, awinjo malit kendo awinjo rem sana. Newach remo no, ema komedwa to wanini rem rumo. Ma emomiyo kampen makawuono ne omiyo ng'ala mamalo ka jokanyo ne geto yudo fuke 50,000 mag remo e thuolo mar seche 24. Jatatije e Bengi mar remo bade ma Kisumu Magdalene Morogo lero ni e sama pacho kae mangima geto kwan maromo 5,000 mag ofuke remo. E kwan no, alwora ma Nyanza owinjore ogol ofuke 400 mag remo. Kenya has been given a target of 5,000 blood units to collect so that they support the Who is Hussein team to achieve the 50,000. The Lake region, we are here in Kisumu and in Kisii, where Kisii is also targeting to collect 200. Yes, so in the Lake region, we'll be targeting to collect 400 blood units. Morogo wacho ni ji sani medo golo remo bang' ng'ikruok betie e kinde mane midhusi mar corona muoch. For the last 1 year, we have really improved in blood collection. At the moment, we are able to collect 1,200 units of blood in a month, compared to the previous year where we were able to only collect around 600 per month. Oganda winjo ywak kendo gimedo golo remo. Kawuono odiochienga mar 53 mar golo remo. En chenro masebedo katimo kinde mang'eny. Achako golo remo kapod an e skul, asomo high school. Masedhigo mbele nyaka natiek high school nyaka sani. Sama ibiro e tent kae, ok ibiro mana golo remo, ibiro ng'iyo ngimani, kendo ibiro ng'eyo gimomiyo igolo remo. Sa gimonego puonjo oganda luo, nikech seche mang'eny wadhigo hospital kacha to ko remo onge, chuno ni wamanyo relatives. Ka relative onge to chuni ni ibiro nyiewo remo. Sida kaka koro mako joma onge remo, aparo mana gi mara ni ka dada bed ni an bende an gi chandruok makamano, to da timore nade. Omiyo ka winjo kamigolo remo, ta make sure ni golo remo. Gimomiyo antina nyalo golo remo kama mayude, kazi na notho ka en ja O positive, to nwamanyo remo kendo nwanyiewo remo pesa mang'eny. Gimedo jiwo joma moko mondo odonje kampen mar golo remo. Abjiwoga ng'ata kin gi thuolo mar golo remo, gole gi chunyi mok ni chuni kata kichuli. Tiere thing moro ma wachoga niya, leo ni shida yangu, kesho ni yako. Koro woguru oko ukonywa mondo ayud remo. Migolo remo to imiyo dendi bedo gi thuolo mar duoko remo ma igolo no nyadiriyo. Kendo en gima kare nikech idhi yudo kikonyo ngima ng'ama ok nyal. Koso remo en gino manyalo juko ng'ata, omiyo ijiwo oganda mondo wuog oko ogol remo ma ok odewo ni ogolo ne anyuonde koso ogolo ne ng'awa mondo oduok chien ngima modhuro malal kotenore kod nok remo e bengi mag remo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Obile boma ma Kisii osechako timo nonro ewi tho mar